Erokamano Dorothy kuom rwakowa wachono ken office odi kar tich mari. Inyalo mana leronwa matut to Dorothy en ng'awa, oa kanye to somo kanye? Nyinga Dorothy Omolo. Adongo Manyata, Kisumu, Batanya Ugenya. Adhi Obinju Primary School, alafu adok Arena Primary School, and then adonjo Kisumu Girls. Koro bang' Kisumu Girls to asedhi colleges mamoko, to makoro asome counseling ni nadhi Kenya Institute of Professional Counseling. Koro katieko kanyo to sani join Kingdom Life University mantie e piny mar Florida, lakini atime online. Kiwacho ni tiji ok en mano ma ng'iyo mana weche mag paro, tidwaro ni mondo ikel konyruok ni del duto te. Maendi kilerono matut to chalo nade? Kamano Jael, iwacho ni jahocho kadho ka. Mana adier, an jahocho. Kawacho ewi hocho ni, to anyalo wacho ni ok en kuom somo kende. Somo koro nadhi adhiya nikech mondo mi ine clients kata ine joma biro, jotuo mabiro nena, nyaka bed gi lony moro nikech nitie joma penjo. Nitie joma clients moko mabiro to penjo ni isomo kanye to isomo mogik kanye to itimo ang'o, ilonye ang'o sana nikech gini duong'. Koro kata kapok awacho ndalo mane pok adhi school, an nabedo jahocho chakre chon. Kata tin na, ka nitie joma ong'eyo mane wan godo e school, an ng'ama winjo shida ji sana. Me kaka nakawo anyume pipa, abro ng'iyo bang'e, awinjo mek ji. To gima nyalo wacho nikech even though nawinjo mek ji, nachiwo solutions mang'eny kabisa. Jomane nyalo wacho ni antie kaka antie ni nikech nawuoyo gi Dorothy ng'eny. Kata kuonde joma loko ngimagi. Kata kuonde manatiye. Mae tich manok atimo mokwongo. An professional film producer. Natiyo Malindi, Times TV, ndalo moko. Achaka tiyo with Onokshania Farm bende. Koro asetimo tije mamoko mopogore gima. Koro gima ne stand out ni kata kana timo tije moko gi, tiyudo ka ane mane ji manya. In gi shida, dhi manyo Dorothy. Ne ng'ato ka ywak e stairs, dhi uru ir Dorothy. Koro aparo ni mae gima en mich moloyo somo. Koro ka omede gi somo to koro mit zaidi. Makoro itime gi lony madwarore. Koro atime gi lony madwarore kendo gi luong madwarore. Kendo gi hero. Koro atime koa e chunya. Ok atime mana nikech adwaro pesa. Ok atime nikech asome. Atime nikech mae gima noketa e bwo piny ka mondo atim ang'o? Mondo atim. Nitie pogruok e kind counseling gi therapy. Counseling inyalo biro ni uchwanyoru gi jaodi. Mano wach ma waloso mana gimomiyo uchwanyoru gi kaka unyalo dok mudak kamoro achiel. Tinyalo biro ni Dora, asebedo ka oka mor e keny kama antie. Aneno ga mana ni most of the time ka yudo ng'ama dichuo, to wayudo mana ng'ama dichuo machal gi mana weyo cha. Nitie pattern moro miwacho mata ne jakong'o, koro nok en available emotionally, mae ok chiw pesa, mae en unavailable financially. Yani inyalo place shida gi kamoro, tiwacho ni kama chope ni nitie shida. Inyalo bedo ni ikia ni shida no enang'o, lakini dendi nyisi niya shida nitie. Koro sami biro, kwa chako yo mar therapy, to wachako ng'iyo ni pattern ni akanye. Nikech pattern ni bas. Koro wakonyi fwenyo pattern ni akanye. Wachako gi kanitin, kidonje teenage gi kaka ibedo adult. Shida gi tete. O akanye ma nyaka kawuono ineno ka inyalo puta pattern to gik ma osebedo katimore. Koro mane difference. Koro achiel en yo mabor. Therapy en a long time. Lakini koro king'iyo counseling en a very short journey. Yes. Iko weche mag hocho gi ahinya
jogo kuma bende wawach ni nitiere koda weche mag paro mang'eny. Nitiere ga kaka giketo akwede ne gino wuon ji bedo keto ne akwede. Mokwongo ma adonjo kendie, kang'iyo kaka iloso kae, opogore gi ofise mamoko ma timo weche mag hocho. Ang'o miyo ni neno ni ilose kamae? Mokwongo kama iwache wacha kwede kata ji manigi paro mang'eny to bedo gi akwede koa kuom gino wuon kata kuom jomoko. Gima naneno ni mondo mi alos kae kamae, mokwongo nadwa wuok e town. Nikech ji kila siku ong'eyo ni town ema jo hocho nitie. To kidonje room mora mora mar ja hocho mora mora. Nitie wang' migingo mokwongo, alafu ji ong'e ni ya kanye. To mano ng'e ni mane kele akwede mokwongo cha. Ng'ato ng'e mana ni ya kanye. Mokwongo apart from ng'ato ng'e ni ya kanye, to most of places gi kidhiye, tiyudo ka ng'ato obet ka boss behind the desk. Samoro in kamiae, stress ma in godo, igole office. Boss ni ema mi stress. To ng'ama idwa dhi ire mondo ohoyi kendo mondo mi okonyi golo stress ni, bendo bet kaka boss ni, udwa winjoru nade. Obwongo wa olos in a way ma koneno gimoro, to ringo e archives nikech en gi archives. To mane kama gik moko te kuongo donje. Obwongo wa obet kama. Obwongo wa obet kama. To piny kae, emiluongo ni brainstem. Kae ma shida te nitie. Koro sami ineno jahocho, obet ka boss ni, obwongo ni ringo chopo kae. To kodonje sto, to yudo ka nitie weche mane boss ni onyisi, nitie kaka ong'iga. Obwongo ogonyon kanyo, okosudi. Manyiso ni bedo ni kae, okidhi konyri. Otimo nono. Koro mama neno we adhi kamoro mokwongo onge koko. Sama ni donji neno ka yiende kende yamo ema kwadhi mos. Mar ariyo kidonjo to chalo ot. En ot ma okwe. Kata king'iyo lighting, ibodo ka lighting ok en lighting mago koko. En lighting ma cool, nikech lighting ma cool ok mi judgment. Ok feel ni exposed. Koro mane momiyo na choose kama chal kama kendo apange kaka entie. Yes. Thothne sama ji biro neni Dorothy, gibiro gi chandruoge mage, gin chandruoge mage mathoth ma bende ji biro godo neni? Chandruok ma ji biro godo sana en gima iluongo ni depression, stress. Iyudo ka ng'ato wiye opong' mokonyal. Okonindi, en chunye odak ga mana ni likni seche te. To okobet moparo wach moro, to wach achiel ni odwa pare moloke ma wach ni dhi mone nindo, wach ni dhi miyo chunye likni, wach ni nyalo kata nege. Joluo wacho ni wach no donje chunye kabisa. Koro mane gik ma ji biro godo sana. Alafu kendo ji biro gi problems kaka mag keny. Kendo udak maber kendo iyudo ka koro dakika. Koro kendo ng'ani ok en ng'ama ni dwaro cha. Ng'ani opogore gi ng'ama ni dwaro e ngimani. Koro kibiro to wachako ng'eyo ni ang'o mosekethre. Ang'o manochakore. En mana ni kaka wajoro tenge wasebedo e position moro moketwa wadongo, e position moro moketwa makoro onge, yani onyisowa ni kota therapy girigi, counseling girigi ne mag wasunge. Nitie kata jomoko sani kipenji ni ateri counseling to nyisi ni mago mag joma koro wigi omor, joma wigi ok omoko makoro ok nyal. Nikech oseng'eyo ni ama oseketwa in a position mar understanding ni ng'ama wiye rach ni madhare. To wanyisi Jael, wach mar ng'ado delni, iyudo ka ng'ato nigi stress moko nyal nyiso ng'ata. Samo ng'ado dende moneno ka remo wuok, to feel ni koro shida cha otieko. Koro the deeper the cut. Kaka medo bet matut, remo ma medo wuok mang'eny no, miye jingo ni koro onyalo face another day. Koro sami wuotho kae midonjo kae, nyaka ng'i ni chamo gang'o. Nikech chiema oyaye bende ok ber. Koro nyaka ng'i ni chamo ang'o. Pi imodho nade.
nikech pi e ngima. Nindo ni inindo nade. To kaseng'iyo magi te, nikech inyalo yudo ka jomoko nigi pimples, rashes mang'eny. To kidhi osiptal tidhi nyisi ni ma hormones ni ema ok obedo ng'owo, ma ok obedo balanced. To in nyisa kaka gik dendi kata mana hormones mane dendi gidhi bedo balanced ka in gi stress. Gigi te pupo del. Koro once ni dendi osepupni, mano nyiso ni onge kaka pachi nyalo tiyo maler. Onge kaka dendi nyalo neno maler. Onge kaka in iwuon inyalo kata lemo. Ng'ata man gi stress ok nyal lemo. Ichako ni Nyasaye to isedhi nindo. Ok sudi. Kati winjo mana ni lamo ti winjo mana kagima lembe nyigi tete chopo mana ceiling to dugo mana ka. Olala ka. Ama iwinjo kagima Nyasaye no weiga chon kabisa. Mane kaka stress tiyo gi ji. Koro achako gi dendi, achako ni modho pi nade. Diet ni nyaka wa change. Attitude be nyaka watim ang'o? Nyaka waloki. Yes. Koro kaseng'eyo ni in gi shida mane. Ang'eyo ni wachako gi childhood, to wadonje teenage, to wadonje adult. Koro kwatieko kanyo, to nyaka be watim gima iluongo ni forgiveness. Forgiveness en very important. Ng'uono. Nyaka iwene. Ng'uono ne joma nokosoni. Te. Ng'uono wachako gi joma nokosoni. Koka wabire in owuon. Koro mano kwasetieko, to koro wachope levels moko mabe mbele, koro puonji gima iluongo ni gratitude. Lakini kodoko korka chiemo ka, awachoga mondo ji sana owere gi gik modoko korka ring'o girigi. Ring'o ber, ok atamra. Lakini kendo kidwa chame asisa, to ok ober. Nikech gima iyude ring'o, emidhi yude oganda, emidhi yude alot. Koro kawachako wuoth, to ajaketo gi mondo gi first pi nyaka gimodh ma is equated to their akena ng'aluong na lakini en BMI. Koro nyiso gi ni kaka ginyalo yudo pi monego gimodhi en kilo ni ki ipoge gi 30, namba midhi yudo no mane pi monego gimodhi pile. Mabai sa paro nego be ni yudo kisemodho 3/4 of pigno osedonjo kuomi. Koro chiemo ka be abro nyisi ni cham vegetables, alot girigi bedo siep ni marach. Nikech mano be nyiso ni koro you're able to detox dendi mos, igolo chilo ka mos. Koro sama awuotho kodi through this process, to bende dendi timo ang'owa, igolo chilo ka. Kwa wuotho kamano, to nindo nyaka bed mo improve. Nindo dhi improve, weche madonje chunyi matut gi bende chako dok piny, nikech koro inyalo keto gi ratil, wach ka wach inyalo kete ratil, lakini kok iwuotho gi ng'ato, to weche gi nyalo tami kete ratil, ginyalo hinyi. Sami wuoyo weche mar konyo del ni, iwacho weche mag lith lwetewa, kaka nyalo bende konyo gik mopogore opogore. Inyalo mana leronwa ni gin mage. Ot moro amora sama igero, nyaka bed gi gimoro miluongo ni earthwire. Earthwire ni okelo teko mopogore opogore sama ji timo wiring e ot. Ibende dendi nigi teko mar stima no. En mana stima mopogore, lakini en gi teko mar stima no. To lith lwetewa gi oting'o, nikech dendi ni oting'o teko mopogore opogore kendo mang'eny, lakini koro lith lwete ni 10 gi oting'o up to 14,400 14,400 gi 400 teko mopogore opogore. Koro sama ibet, wawache ni koro in gi gimoro mathago wi kabisa, ma wazunge waluongo ni wari. Sama gimoro thago wi kabisa mikia ni en ang'o, timake mana kama. Tibet kama. Kata ine meeting moro amora, onge shida, beda kode kama. Idhi winjo ka dendi kwe mos to rumo. To ka in gi wach moro mami iluoro mikia ni akanye, ikore ne interview kata penj moro, bas interview, penj moro winjo ka chapni mikia kaka itim, make mana kama. Beda kode kama. To ka iyo wang' mikia kaka
itim jaelo wango imo kinyal ikai imako ma lith lweti ni make maka kama tilinga kode kama to ka in gi lal moro mi kata mbana giri moro lal kata ngati moro lal gimoro lal modonje chunyi moramo yi kabisa to nyiso ngato tan kata ngato no tho kata lal simbi olala to yiwang makiparo wach simbino to gimitime mikia ma ring finger ni imake kama to sami winjo ka ngimani ikia ni mor ikia ni chwanyori ikia ni kun ikia ina kanyo ma imake makati bet godo kama koro lith lwete wagi are very powerful mane manyalo wego jowetena. Koro ne ng'ama manyi ng'ama dwaro tudre kodi onya yudi nade? Ng'ama dwaro therapy antie boma mar Nairobi ka. Ofisa en Thika Road, along Thika Road, kichopo but Safari Park inyalo gochona. Ama ka in mabor to bende ajatime online. Atime virtual sessions kendo gite atimo gi maber kabisa. Onge maber moingo wadgi. To maduong' ahinya bende watimo ga trainings mag corporates debriefs, yes. Koro mago be watimo nikech shida ikene shida yudo ng'ato kanye. Samoro jatich biro tich tikia gima time. Koro sama ng'ato bet kode monyisa achiel ariyo adek to winjo ka dende ogonyre kamano. Mana kaka iwinje ni delwa nitiere kod gik mopogore kendo thoth chandruoge ma wantiere godo konyruok ni mana e del ka. Mana kaka Dorothy olero kanyiero nyaka ifweny ni en chandruok mane ma bende intiere godo mana kokalo kuom jalony machalo kode. Ageno ni ipuonjori achiel ariyo adek moko kanyo ma bende nyalo kelo lokruok e ngima mari. Nyaka odiochieng' machielo e chenro ni mar Mine Wacho, nyinga Jaelieta.